Oting'na bade malo wanene. Opak Yesu Ruoth. Un ang'o mane otimore kuomu ma ka ji wuok iweya nang'o? Iweya nang'o? Tata dhi nang'o? Ok penjo ka un waduokre uru e pap, ka uru lal. Kamano. Ata dhi nang'o? Ah, waduokre uru kawuono. In irite rite sa ma dichwadu wuok kor ka gik moko rumo. Digni mogo onge odwa ka, sikeri waonge go. Nindo to nonindo kamoro achiel. Ng'ato misik ng'ato. Nikech wan misik dichwo. Ah, Hapana. Muma wacho ni ji ariyo kodak kamoro achiel ka ng'at achiel opodho, ng'at achiel chungo nyawadgi. Kamano. Opak Yesu Ruodhwa. Mine adwa golo paro kuomu niya, gima itimo kitimo e ot, itimo mondo mi odu nochung' kendo odu nobed gi maendeleo ji odhi mbele. Ang'o momiyo ne oluongu ni wich? Opak Yesu Ruoth. Wich anena wich to kochopo sa ot mondo wakonyre to koro apodho chunga. Wich no winjne. Wich ema oting'o ng'u. weche moting'o. Oya wachi niya, to wich mudino ka onge, wich bede ang'o? Dialo, ka onge go. Ok odwoka. Eh, hata an wich. Adung uta wa. Odhi bede ang'o? Emomiyo nyaka wait ni kanye kuom ang'owa? Kuom ng'ut. Emomiyo nitie seche moko ma dichuo nyaka remre aremba e wiyi. Ting'a ting'a. Aha. Koro ok ochako ting' ok ochako ting' nyaka chieng'. Ok ochako tim nyaka chieng'. Kiyie yani ting'e kamano. Aha. Koro iting'e nyaka chieng'. To ting'e nyaka chieng' mano ndike muma ngeche 31 matindo 10 chak som. Dhako ma nengone tek. Ah, ah, opak Yesu. Ah, wawe wacho gi pachwa, wasomru ang'owa. Muma nikech muma wacho niya, ni dhako ma kamano nengone itimo ang'o? Yude bende chuore oketo genone onyiewo puodho gi pesa ni ang'owa to lewni be oketo gang'o nyithindo nyaka nyaka nchuore otanda bongenge opedho ochwe sukni to opedho gang'owa ko in ikoch ma kata otanda pok ne nyiewo sit kinyiewo dichiel tigoyo mang'eny Amen. Hallelujah. Opak Yesu Ruodhwa. Kendo muma wacho niya, omiyo chuore jogweng'gi otimore nade? Oluoro. Omiyo obedo jabura mang'owa makare. Dhako onego pidhe nyaka chieng'. Ato yiech kanyowa. Ondiki 31 12. Som. Ni dhano otimone maber, Aha. ok marach, ndalo duto mag ngimane. Aha. Odwaro yie rombo Aha. gi tuoro mag katani, Yes. mi otiyo gi lwete ka chunye mor. Aha. Ochal gi meli moting'o gik moko. Yes. Oomo chambe kuma bor. Aha. Omondo chiewo bende gotieno. Ati joma Mondo chiewo masaa gicham ang'wen. Chiemo. Opak Yesu. Amen. Dhakono chalo kod yie. Odhi nyaka kanye? Loka. Wawachni ni akia ni nam mane madapimigo kama chiegni mading'e. Ere ng'ama machiegni gi nam? Eh? Rakwaro kata kiny. To ochalo kod yie madhi mabor nyaka Rema. Oomo chiembe. Odhi omo chiemo mondo otime nade? Dhako ni tiyo ex mile. To chuore ngima. Chuore ngima. Chuoro keto mageno ni kuom. Mano ma chuore ngima. Kendo muma wacho niya, akisomo piny, kidhi gi piny motieke ko to muma wacho niya, an ka muma wuoyo to ema wang' adhigo nikech achung' ka nikech muma. Opak Yesu Ruodhwa. Kitieko gi piny to muma wacho niya, chuore pake niya, mon duto te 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 beyo, to in Tek. Ing'e kanye ma pok pok oyudo jayalo mondo ochope kodu un ung'eyo mana ni dhako onego dhako dichuo pidh chiege no un onego unyiew nyaka puodho ere dhako mosedhi nyiewo puodho motiyo matek monyiewo puodho Mochulo gi pesa. tichulo gi pesa ni kar lowo ma mzabibu be pidhe eh nyiso ni dhako manyalo pidho nyaka tiang' to kod chuora bi dhi ne tiang' mapith we tugo kodwa ni kinyiewo omena ndalo adek tiikonwa go kinini mithako Ne chami ndalo. Opak Yesu Ruodhwa. Haleluya. Minwa kanyo koro pek ahinya, an warruok koro aweye. Kan mane apidho dichuo ni nyaka chieng'. Dhako no tiyo matek. Ang'o omiyo? Mwacho to pime gi kidi ma nengone ang'owa? Tek. Kendo chuore ok nyal bedo jachan. Kineno ka dichuo moro odhier ahinya kata kopodho odhi mbele, dhako ema ywaye. Miyo podho. Nikech wan gi mon moko ma kochopo sama neno ka pesa modwa bedo e ot, to en gi budget chungu mzima. Wadwa neno mon kama obe achiel ni nyayo kuchamo to unya unyiewo go sende. Mano e mari. Oneno tiyo matek kabisa. Koro anyiewo sani dhi nyiewo lo. Ing'eyo gima timore Gi pesa ni mar nyayo. Ing'eyo gima timore? Eh. Opak Ruoth. Amen. Nyako ma sani nyara ma gin e wiye notwe kilemba mang'eny. Eh. Kiweye kamano Ah. to warruok bo tin go Eh. odhi kawo chuth ber okel cham. Ay mokawo. Chuth ber ema obiro. To mano mama msoni en ng'ama pok owar mopok ochopo. Chuth ber kitang'o. Chuth ber nyiso niya, mpango ya kano. Mana riambo jo Mana adier, mana adier. Opak Yesu Ruodhwa. We awachni, awuoyo joma donjo maluongo nying Yesu Kristo. Nyoro nyawa chako kawuoyo niya, ni dichuo ma ok owar ok en ang'o? Ok en wich. Ok en wich. Nikech en otero ji e yore magalagala. Dhako be ma ok owar ok en ng'ut. Mane jakarefu. Oh yes. We awachak atine lemo machielo. Kineno ka dhako moro chodo, dichuo ok ser dhakono, dhako ema osero dichuono. Amen. Sero chi ng'ato tek, kidwa chako proche nang'o to koya oko oonge gi angera, oonge gi weche mag oyungu, wang' ichak nade? Ok in midwa chako gi weche manono. Temi iondhego. Otieno Otieno yando puonje ni ka en yidho kama to uchal ka gima umi gi bambul to bende ka gineno ka to onari anara kaka chopo kare ni to insema donje box. Koro we nyamule. Ok awuondi, chieng' ng'ato mondo dichuo moro ser ni dwa dhi godo, ok yo mayot. Kineno ka dhako moro chopo kar en osiep dichuo moro, dhako ne mosere. Awacho ni maler ka chung'. Nikech dhako omera kaka koro sani ka to ng'ato dwa bukori gi gima chunyi ok dwar, didwoke nade? Nikech ndiko wacho niya, ni ka ni ni tiamuru Satan to notimo nade? Noring. Opak Yesu Ruodhwa. Ng'ato okelo ni nonsense. Nodwa wuoyo kodi nomosi to gino lweti. Didwoke nang'o to wari? We tugo koda, mano ang'o mitimono? Donge? To kogino lweti kawuono dichiel inyiero. Ng'eyo. Mane piny. Aya imbe mi rado kode e chiro. Eh owada, ito nomadhi karang'o? In nyaka soda matin ni oewi. To wan be chuo kodwa winjo ni gimoro e owa. Madh maduong'. Mede gi chips. Ah, to imbe koni eh, ito pod aheri. Kisemadho soda koni ito pod aheri. Ang'o mipidho e chunye? Jachien. Opak Yesu Ruodhwa. Awacho ni adiera. Ok miriambo. Ibiro chako gi angera gi weche moko manono, tema teri e weche mofuwogo. Warruok ne onge angera, warruok ne onge oyuma, warruok ne onge weche mag mosruok. Halo, to ji goyo e badgi. Mano adiera. Ne onge. Mano to adier. Emomiyo ka Nyasaye oketowa e hema ka mondo wawuo, to wanonuru wach gimomiyo ot ok bed ot, gimomiyo ot obedo marach. Samoro kata in mama inoko ka, to inena oko nikech samoro nikoso understanding kaka dipuonjri dak gi chwori, emomiyo kawuono idak kendi. Kamano. Wuona gi nyiri. Kamano ywane. Nikech mano emomiyo in kendi. Wuona gi nyiri gi jatich Nyasaye. Opak Yesu Ruodhwa. Wadwanyo wach Nyasaye ma wach Nyasaye odwanyore, ma wach Nyasaye kawuono ng'eyo mbele gi kuma wadhi onge. To nyo wawuoyo kawacho niya, ni kanisa mokwongo en kanye? Odi. Kanye mikwongo idhum na kanta, fanta. To kidhumo fanta odi kanyo ka in gi chwori gi nyithindi, wamiyi tek. To ke pap ka, kaka winjo jaduong' Otim osiepna askofu e puonjo roho kata winjo ka romo moko temo luomore e dho ji to koni to roho ma dhumore gi be gidhumore nyaka ot koso ma e pap ka kende ma gidhumore. Odi tiseywayo dhogi fut. Kata sani ka kiny dwa chako wuoth kidhi dala, nitie kaka nyiwe dala no gi kaka nyiwuok kata ok ibe ok iyie, chuni ni ok oyieni mondo mi idhi. Idwa dok ka nitie kaka iseloso suchi ma kidonjo e rangajno to ok idwar oyuma. Wan gi wende moko ma mon ma samoro wero wende mag mag oyuma. Yes aneno gi chunya to ok ower wer wendo ni e chunye. In ema idwa winji wachni kumae. Samoro kibuko ni tembe ima pile Yesu oserita e kata omera waywe wende moko maonge kata roho maler e igi. Tembe mage ma in. Opak Yesu Ruodhwa. Tembe in emikelo kuom fuwo mari. Kiwuok kibiro e chokruok kama, ok ipang chien, ipang parade maber. Parade. Emomiyo kisebiro kaka nyi biro ka chunyi ogakno mondo wachak suso chunyi chakruok tich ariyo nyaka sani michopo e orera mwalam kod Nyasaye be joyalo osetiyo ndi. Emomiyo wago tiendwa piny ma sole marumo be ok ine omera samoro nya neno kaka osiepna nyochung' nyoyale gotieno yale mokwongo mar wiye dwa walo kama omera mon pod otiyo taba gi yiege gimomiyo gigi nikech ng'ani obiro kanyo oting'ore gi misigo weche moko hinyo chunye mondo ikwong idar wechego miket piny chalo ng'ama yang'o rombo mar Uhuru manye yang'o nyoro mikwong igol pien miket piny kor kichak ichopo michopo e chuny midwa baro omera joyalo oseloko pango tiendgi ka chiegni trip mar pi 200 eka wach chal gima donjoni to ka dinyi a e odi ka ana mowuok e ode koseloso lengone niya adhi e chokruogno ma e gima ayudo awachni niya gi dho osiepna Calvin ni koro ka ng'ato nyose Nyasaye otimone koro wer omera ka dine kaka koro ji lame ng'ato lamo mana lambe ji oponge ote nikech ang'o ng'ato ka ng'ato biro gi kaka Nyasaye noseloso Nyasache gi kaka Nyasaye wuoyo kode to dong' wan gi jomoko ka ma jayale madwaro ne message motimore nade molame en onge wach molamo jayale madwaro ne wach mondo olamie ji ariyo kodak kamoro achiel to ng'ato achiel kopodho to ng'ama chielo chungo nyawadgi. Amen. Amen. Waa ka kwapuonjore niya dichuo chung dhako dhako bochung chiege. Amen. Opak Yesu Ruodhwa. Haleluya. Wan be wajoma chuo ka ineno ka dhako tiyo matek. Nyocha aneno ka ndalo ma nyithindo dhi skul. Mon moko nyowuotho en mo en ma en emiore odhi ka ja- ka ka josiasa odhi dwaro basari odhi odwar pesa dichuore to osemo wang'e niya an koro ayud kure koro adhi akwal yawa an koro to ng'atim nade ok iwuotho wuotho min ng'ani in in inyalo wuotho adhi kara ok iole kara pesa an kuma anyalo olo pesa onge min wany mondo imiol to ka dhakono be oseolo pesa e bura kuma no entiere no kochopo sa chudo matango kichudi in idwa nokonyi nang'o in e wich monego chung' odno to dhako ema osechung' kar wich wan gi chuo moko manindo nyaka sa 4 nawinjo kipuonjo ni wan joma chuo wan ang'o mane okwongo puonjo opuonjwa tich to mon in ang'o mitimo amba wuoyo kodi nikech ajayalo Hallelujah. amba ajayalo tapuonjo nyithinda wawe lesi molo kar wan joyalo to onego wuo kodwa mang'eny malich mokadho nikech samoro osekowa nyaka gi mondini madongo to ka ng'ato obiro limi to kodi jalweni gik mosebedo koko otero kanye ma kata san ni samoro kowago kod sendi kichopo e ot ok iyud sendi ang'o timore wan gi kuonde mwakawe sende gi warawoga e kor gweng' e kor kuonde moko e town kapok wachomo e miechewa ime kata kiyalo jalweny we ng'iyo mana gi lewni ma mon miye mimiyo dhako tere dhako idhi pime Ibadi malo ne Yesu. Opak Yesu Ruodhwa. Ili siko mana niya, pimane manya gowe, pimane ma, pimane ma, pimane. Tere fut punde modhi opime. To lose standard modwaro. Yes. Dhako be imbe chigi ma kiwuotho go nyalo kodo osiepna telo ne mbele ka ne kaka iwuotho. Indisori manade? Era en two-way. Dichuo kelo, dhako be kelo. Opak Yesu Ruodhwa. Haleluya. Mondo injili obed injili. Hallelujah. Wamiyo wach Nyasaye obedo mapek. Ji ariyo kobedo kamoro achiel to ber manade. Ndiko wuoyo niya, kochopo gotieno ka koyo ng'ich to liet moro mor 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 timore nade? Ah, opak Yesu Ruodhwa. Mor mor moro timore nade? To ka ng'ato ni kende diyudi liet pi. We Nyasaye mwawuoyo kuome ni odwokwa trap, odwokwa wang' e yo mondo wawuoth wuoth ma warruok dwaro. Mawacho niya, tol mokadi nyadidek chodo tek. Nyiso ni tol nyadidek oywayo nyathi mokelo ang'owa e bathe ka. To kawuono wan gi chandruok ni nyaka mon gi nyithindo to wanyuolo kodu to kata kamano ing'wono nyithindo gi miriambo ma dichwo iketo mana mael stress biro nego ji. Apako Yesu Ruodhwa. Haleluya. Aweyo kago brek kawacho niya dhako kod dichwo ng'ato ng'ato lupa kare mondo nying Yesu oyud ang'o? Opak Yesu Ruodhwa. Ae chokruogni kanyo otungi oti ng'ole. Wuoth wuoth mamiyo nying Yesu noyudo duong'. Ae kong'o piny koni gi koni. Dichwo imbe lu patini. We timo komoko kori. Opak Yesu Ruodhwa. Haleluya. Ng'ato ka ng'ato timo ang'o? To sama ng'ato timo kore, tibiro neno ka dak bedo mayot kendo ji herore. Wuon aonge go. Chakruok kawuono bede gi kia chokruok kod Nyasaye miya gimoro bede e lweta. In higa chakore ionge go. In ionge sama in onge sama in go. Kendo mari ka nitie tidiyo. Wan gi mine moko ma kaka jwala ma kata siling ok diwinj ka ywak ofukone. Motwego. An minwa moticha ema aneno ka ne nigi ofuku moro ma mirido dhoge cha. Nikech mano ndalogi. To ndalo ma kibeti nitiere sani. In kibeti nipuonjo ma kata waliwre mwayud kioga gi kibeti. Onge gima iyudo mana tisu. Mine gi nigo kora mawalo wa. Opak Yesu Ruoth. Ok chieng' moro kidhi yudo tino masin 20 modong' gi iye kanyo oonge pesa. Kama okene to ber. Chieng' moro apenjo jaoda ni mama to ng'ine gi gimoro matin oda kawuono piny tek koda aonge kod gimoro. An mana gi siling 10 kende mane bagna ka. To kare nyoro nyochamo nyoro chien ka nyochamo nyayo. Kowuok oko to nyara nyise niya, owuondi nyochamo nyayo. Owuondi nyochamo nyayo. Kendo an mano miya mondo akan. Ako nyathina kela kela kwan to aduoki. Opak Yesu Ruodhwa. Koro wan be kiti no nyalo miyo amba pandi ni kita. Nikech ok ijadiera. Nyasaye nomiyo dhako gi dichwo mondo odak kamoro achiel mondo gikonyre kendo kata bed ni en dala ma nyokungore gi ume to dhako obedo jadiera to dichwo obedo jadiera dalano chung'. Dalano chung'. Dalano a malo. Onge gima tamo dalano chung'. Kendo nyithi dalano ok nyal bedo jochan. To mibadhi omakowa e warruok ka. En mibadhi modonjo gi iye. Kendo jaduong' gino osechalo kansa mosechamo ji ma mondo wang'e motuo nyaka ji nodhi garama ma ji dhi Kenyatta ma ji dhi kure korka duogi. Emomiyo ji oduoko golo pesa e cho, dichuo kane ogolo pesa cho. Nikech ka wang' dhako oneno anena pesa ma gigol, idwa sundni ma donji donge pesa yawa, donji donge pesa, pesa ni timo nade? Ma kata kitiyo ne Nyasaye, to nyaka wang' itim to mitimne ni yawa, ma jaja nya tiyo ne go Nyasaye. Eka mondo oweyi. To Nyasaye ni nyalo miyo alufu te. Koro Nyasaye mana Nyasaye mar chech. Iwinjo? Koth kod e gweth, wachne bende gweth. Winja winja wachni, opak Yesu Ruodhwa. Haleluya. Nyaka wanadeng chuny mar okora e warruogni. Okora nyaka wanateng. Sura sura jaduong' ichien. Oh, duomo dog ni Hosana. Hallelujah.